Achiel kachiel chenro mari mar Rameny County chieng' makawuono ne wachako chenro nieri koda kagi wach mar let kod kuyo mabendo maka achiel kuom jogi komosebedo wendo kar kaere chenro mar Rameny County chenro mar kuku mar wach sakasa migosi Audi Ogada mowito wuode miluongo ni Collins Audi. Chuny Collins Audi mondo mi oywe mayom wang'eyo pek nero manitiere lit manitiere seche ma ng'at ma janyuol wito nyathi. Kuom mano chenro mar Rameny County chiwo luor mar seconds kapok wachako chenro nieri. Chuny Collins Audi oyo mayom. Nyinga en Haron Otieno machiegni chenro mari mar Rameny County wendo na en migosi John Obure. Odiochieng' nero machielo kuom gima nyakelo ne ratiro mar oganda ntiere koda ka gilit. Onge wendo maber maloyo en wuon mar go kod mbangi kama timre Kisumu ka Kenya mangima kachiel to kod party ge komatindo tindo siasa ma Kenya kato kod makaluo. Migosi John Obure dhi nade jadong? Adhi maber udjo. Erokamano. Odiochieng' teri nade? Odiochieng' ber. Iduonde ni mana pinje dum direct. Odiochieng' ber. Chiemo to onge Kenya. Bagmanana bende yiena akaw thuolo makende mondo ago nosiepna kendo mera Maudi mos kuom bondo mopodho kuome. An gi jooda gi jo Kisumu te wan kode lit ma oyudo. Walamo Nyasaye mondo miye mijing'o mar loyo salulu mar tho. Erokamano. En gima lit ahinya. Ning'eyo migosi Collins Audi maber? Ya. Ne ang'eye. Kijana no nang'ega kane pok ang'eyo ni en wuod Audi Ogada. Koro chieng' moro Audi Ogada noloso nyasi moro mar goyo ni nyithinde erokamano. Audi engima moseringo go ni notemo mondo oteri nyithinde school. And koro nodwaro ni mondo nikech nyithinde go onge mano disappointed. Koro ne oloso negi nyasi moro mondo goni giero kamano kuom ringo kode school magitieko sombgi. Chieng'ne manarade gi kijana no makoro ayange ni kata nang'e to kara en ga wuod Audi. Chieng'no bende emana yudo nafas mang'eyo family mar Audi maduong' mopogre gi gik ma ji osebedo kawacho nikech nitiere gik moko ma ji osewacho ewi Audi Ogada koriwe nyithinde ma koro nochopo chieng'no tipenjo ni to kara gik moko ma ji osebedo kawacho ga ka gito gin mage. To en nikech japiny nigi thuolo mar samoro lose ewi Arun John to Arun John no kong'e maler to dwani gima owacho no owach ka gima eni mong'e molo ng'ata ng'ata. Anyanya an gi in mangima wani oko kacha no public limelight. Yes. Inyalo wach gimoro amora. Koro chieng'no to nayudo nafas mayango Audi. Mang'eny bende wasego mbaka ga Audi and wayudo ni washare a lot in common. Audi ose kale ngima mamoko ok yot ahinya. Gilit to nikech dhano mosenyuol nyaka chapni be nyaka ng'i kore osebedo kotimo mago. Including kedo makoro Audi kedo ni ratiro mar oganda ni. Lokruok moketo Audi oduogo kedo ni ratiro mar oganda ne en kano maka Audi Ogada ni moteri e jela. To nonwang'o kanitiere jok ma nie jela kucha ma osesandre to makosa gi ok ne mag-gi. Ma Audi oduogo kae, ma Audi ochako bedo lawyer mar joma nie jela. Mo appeal cases gi manitiere jok moko man oko nikech Audi no o appeal nigi ma oyalo case gi no magi loyo ka gin e jela. Magi wuok. Omiyo ng'wech moseringo no nitiere kuonde mosekonye, nitiere kuonde ma bende osehinye nikech kikedo ni ratiro mar oganda to nitiere jok ma be neni kaka jowasikgi. Lakini walamo ne Nyasaye ni en omede ngima, omed bedo gi mijing'o kata kokale masiche mokale
moriwo nyaka mar lal mar wuode. En gima kore ka notimore ok wanyal wache mathoth ahinya, kata kamano ne joneno ma wasingo mar biro keto wiko kendo nyiso chenro moro amora morobete kaluwore koda kage thonero mar wuod achiel kuom jogi mosebedo kabiro chenro ka Migosi Audi Oganda, wuode miluongo ni Collins Audi Oganda. Migosi John, wadoga ne chino wachake weekend mano obedo niri, waneno ka party mathindo mang'eny noriwore mwacho ni koro sani iri gichung' koda ka gimoluor Raila Amolo Odinga kod Uhuru Kenyatta e Azimio la Umoja. Okelo penjo mokwongo, udonjo e Azimio la Umoja kata gidonjo e Azimio la Umoja ka ging'eyo gima timore kose en ana Haron ana nigi party na ana ng'any en party na en kech mar bedo kod party kose en party mang'eny machiwo thuolo mar demokrasia e Kenya jadong. Party mang'eny ni e katiba mar Kenya, omiyo ng'ata oyiene mar loso party ne tek ni olose ei chik. Chik mar loso party wacho ni tek ni party no okilose e nyandho mar chwech. Matiende ni ok inyal wuok ni in kore wacho ni wan joma chuo koro waloso party mar joma chuo. Wan joma ong'ol koro waloso party mar joma ong'ol. Wan joma mine koro waloso party mar joma mine. Wan jopuonj koro waloso political party mar jopuonj. Tekni okilose e nyandho moro mabiro geng'o ni jomoko bedo e chamano. Oyieni mondo itime nadi? Mondo ilose. Mar ariyo en ni nyaka bed ni seche milose iwuotho miyudo katin to joma siro loso chamani no ji 1,000 ei counties mok tin ni nus mar counties 40. Yes. Mano nyaka inyisi to kuonde miwuothe miyude members go nyaka bed ni iriwo joma nigi ng'ol, rowere gi joma mine miketo ei ji 1,000 kata moingo 1,000 ma iyude county ka county ka. Ka gigo onge to onge ng'aburo yieni ni bed gi party no ok nyal bedo registered. Mogik en ni e nyandho kata kuku mar chama maduong' nyaka inyis jogo ni jomotele owuok e counties mwakwanogi. Ok inyal bukri abuka ni ndiyo kuri se yudo ji e counties 24 gi to kidhi ng'i kaka National Executive Committee ma ema chiwo decision mar chama. Tinwang' ka samoro igole mana Siaya, machiel igolo Kisumu, ka ae moro golu. Gina joma owuok e region achiel ok oyie. Mano be ok gibitimre nadi? Nyaka bed ni telo mar kuku mar chama omako piny ngima, omako counties te kaka ne ikelo ni gi members cha. Yes. Mar ariyo, telo mar kuku mar chamano nyaka inyisi ni omako migepe ma wacho ka. Youth nyaka bedie iye, mine nyaka bedie iye, joma nigi ng'ol mopogore nyaka bedie iye. Okelo penjo moro Migosi John Obure ni seche ma wacho ni gichopo chik, yes, mar Kenya mondo obed ni chik chopo mondo ibed koda ka gi duond siasa. But bende gi duond buche samwacho ni oyo gibiro ka mondo mi ginya thuolo nero mar demokrasia ma Kenya kaeri, koso gin mana ni abed gi party na ang'ayude pesa moro mar political parties chande kata bed gi party na mondo wang'anya bede mesa midhi goe kwan kaka idwa ta piny Kenya jadong. Gina dek. Migosi John. Gina dek. Yes. Ni inyalo nwang'o ka iyudo kidiri e chama mane intie. Tiwacho ni koro we amany mara. Yes. Tabu nyalo bet ni kano di kocha mimanyo mari to into kendo koro idogi diyo mari no moloyo kaka ni ywak no di kocha. Mago timre e chama gi. Machielo en ni adier onge ng'amok gombo ni mondo bedie mesa ma koro migoe mbakani. Yes. To siasa ma Kenya osebedo ni mesa no ok luongie gimichung'ne.
mesani iluonge chama. Yes. Koro inuang'o ka chama gi karibu chama mantiere Kenya sani mane by January chama makoro ne ose timo gik midwaro duto tete ma IEBC dwaro mondo nyalo chung kata nyalo bede e yiero mwadhiye nyogin 82. Chembe gi king'iyo gi to either onge gima gichung'ne or gima gichung'ne chalre, onge pogruok e kind moro gi moro. Ka nitiere to moro mathin kabisa, mano ema hinyo bedo ni chama nitie mopogre opogre. Mogik en ni ok nwa winjo ni multi-party en ni ne chiwo nafas ni chama mondo piem e gik mopogre. But wan wakelo chama maruni mapiem go bure. Iwinjo? Ok ni wapiem e gima wadwa dhi timo. Kipenjo chama gi, obed maduong' obed matin, ni unu chung' nang'o. To nyalo wacho nige andike, nikech eni otas gi, lakini king'iyo gima otimo, to pogre gi gima giketo e andike. Nitiere chama ma kidhi penjo gi to gikone gi chung' ni social democracy. But king'iyo gima gitimo, to pogre gi gima ok ginya social democracy e chama no. Nitiere chama moko ma ka idhi penjo gi to king'iyo andike gi to wuoyo maber kabisa agenda issues. But chama no kidhi adhiya kata idhi e branch kata idhi e sub branch gi minwang'o kaka gitiyo, kata kidhi e counties machama go emotele, governor gi en jachama, senator jachama, MCAs jochama, wabunge jochama. Ka idhi bet gi budget, iluwo budget for the next 5 years, tibiro nwang'o ka wach magi wach joma mine cha, if it's not reflected a budget allocation. Iwinjo? Kuri penjri ni to en mana yandike mondo joma some onene no ber koso geni etim ochalo wacha. Yes. Koro ing'iyo nikech ki wacho ni in chama to temo nyayo dongruok mar joma mine, te kwong ing'iyo ni mokwongo miyo chandre manadi mondo yud pi e gweng'. Be iketa location e pi madhi thiedho gima timre nieri. Yes. Magini gikanyero bura nikech nyaka walo skuli bende e wach mar Kenya dwaro political parties mang'eny, buche mang'eny koso matin. To bedo ni ging'eny be gin kod ndhathgi. Iwachi ni chung to in kata gi duond buche mara mapar. Obiro ng'at achiel kende ng'ama yiero, ginyalo paro thuolo mokalo chien Ford Kenya. Ne ni kod senator achiel kende moyier migosi Moses Masika Wetangula. Bende wan kod ber mar gitire kachiel kod moko mathoth live e chendo mari mar Rameny County and Haron Otieno.
achiel kachiel chendo mari mar Rameny County migosi John Burago mbako chigiki mag siasa Duond buche gi Matindo kachiel to kod kaka Kenya wuok kamentie ni kade mbele kitudo kod Duond buche gi Matindo e Kenya kairi. Awe ukapenji gimoro migosi John Burago ni wan ji 10 awachi ni kum ranyisi an ko director mara Zero Babel kachiel kod Natasha to wan Duond buche Matindo mang'eny tabire ng'at achiel kenda to kod ka Kenya nitiere kod Duond buche mathin mabiro gi ji moyier mang'eny. Kenya nego dhi kod mane John Bure? Kenya nego dhi always obed ma chama nitie mang'eny to ng'ato biro ng'at achiel kata obed ma chambe nitie matin to ji biro mang'eny is okay. Yes. Gima duong'na en ni chama ochung' nang'o. In kaka chama wawuondre ni okiyudo kata ng'ato to bende nitie ng'ato moyier ionge ng'ama oyiere county, ionge ng'ama oyiere National Assembly, ionge ng'ama oyiere Senate. To bende chama ni no nitiere gi gima kori nyalo dhiro go chama moloso sirikal cha mondo bed gi alternative agenda monyalo implement maka kum ranyisi chama A o support chama B to ento chama A to koyudo kata sita achiel bende nitiere gima no chung'ne monyalo dhiro go chama B moloso sirikal cha mowachi ni to gino to ka chama B moloso sirikal yo implement to dhi loko ngima japiny. Iwacho kama nikech ine Duond buche Matindo gi ekikoso to nikech ng'ato biro penjo gimoro John Bure. Yes. Kenya dwaro Duond buche Matindo mani kod ji mang'eny koso Matindo mang'eny maonge kod ji. Ok ji ok adwa wach ji anago but ane mapenji ji. Yes. Ineno ok adwa na duoki wach ji. Yes. Nikech ere gima ji dhi miyo go sirikal idea maloko ngimagi. Ere kama chama mang'eny kata chama achiel manigi ji. Adwa miye ranyisi moro ei Kenya. Wood John kidhi somo County Government Act owacho ni 70% atamalo 70 mar tije mae county onego bed ni mar jo county no. 30 emoweni jo oko. Yes. To ka ranyisi kaka chama mar ODM Duond ei Siaya en gi almost 90% mar jotelo mar chama. Bende nitiere county law makoro nyalo miyo implement chik cha manyalo miyo ing'e kum ranyisi ni ka Dominion ne ni Siaya to Dominion ondiko ji adi to kondiko ji 100 to be jo 70 gi gin jo Siaya. Onge chik makamano ei Siaya to donge chama no to duong' dongo ng'eny gi ji. Koro kora ok en namba en idea manyalo dhi loko ngima japiny manyalo empower japiny. Apimo ni wach mar mine kibire Kisumu ka pi en very important and wang'e koro ka corona no betie atemo golie namba moskum ng'adi in emokide winjo wach mar namba to janeno mar chendo nieri to dwani mondo mi winj namba koro kik mondo moket gima John Bure ok dwar obed ni janeno bende ok dwar. Koro in terms of kwan itero kidware lakini ne jok madware kwan en gima ber koso gima ber yo machiek Kenya nyalo kindi yo ma America godo siasa ne magini kod Duond buche ariyo madongo Republican kachiel kod Democrats to kod Kenya magini mathino to samoro ng'ato biro ng'ato achiel kende lakini agreement magini deposit kariruok nero mar dul magayo Duond buche siasa en an Haron an kod Duond buche marom 20 masira to kod ng'at moro chendo an kod ariyo gi kende lakini giting'o jo Kenya te Kenya nego chom kon mane ito kidwa lakini kone jo neno madwaro winjo dwach mar kwan. Arun gimo kidwa yie momi neno kikelo ranyisi mar Amerika titamri wacho na Amerika be nigi chama moinga ariyogo. Keche Amerika osebedo kata gi presidential candidates ma dhi chung ma oinga beriyo.
ok gichung' gi chama ariyogi. En mana ni chama ariyogi eman gi mahu maduong'. To gin gi mahu maduong' nikech gisebedo consistent gi gima gichung'ne. Kata king'iyo Kenya, kanyo wadhi yiero 2017, nyo chal mana gima nitie chama di? Ariyo. Mage mane wang'aw. Sani be king'iyo Kenya, chal mana ka gima pod wan gi chama diwa. Wan mana gi chama di. Lakini marugi benti. Mawagi be ni mana tie. Kore momiyo, awacho ni kata kuponi dhi riwri gi chama moro, to wek tero namba, ter wich. Un kod wich. Party ni be ni Azimio la umoja. Entiere, use sign. Otasi ni pod obedo mana sign gi party ariyo. But une jogi rito mana kae ni to bedi kel otasi no. Wani Azimio. Secretary General Hamisa Saja Mombasa. Chama ni? Yes. Chama chiel kende Kenya. Majagoro ne maduong' en miyo to en miyo mong'ol. Live chino mari Rameny County migosi John Oburu agombaki we chama gi kuma tinde Kenya kairi sa madhano chomo yiero nieri. Nyocha waneno bura mancha no bedo Kisumu kairi Azimio la umoja ma Kisumu. Yes. Kaka notime imor godo koso gimor godo. Anamor. Azimio kanya wacho ni okamor go. And wacho kaka notime Azimio kaka notime jomochung' nudo thuolo jomabende tiendo thuolo maloso kod ji notime yo maber. Yes. Notime yo maber. Kiluongo rally, kiluongo bura, arun nyaka iket tim ma nyalo goyo kanye gi kanye. An tim go noketi, an nineno kaka Mbadi miyo gi namba. Not Mbadi, but Junet. Ne miyo gi namba mondo ng'ato go kama onyalo timire nadi, kama onyalo goyo. Kane nitiere substitute, bineno kitimo nadi, kikelo. Omiyo kanyalo wacho ni norach, ne en gima ne ber. Yeah. Kare. Okelo penjo moro jaduong'. Wang'iyo siasa makelo chal mapogore. Wang'iyo Homa Bay County, ng'wech mane kind Mheshimiwa John Mbadi kaachiel kod Mheshimiwa Gladys Wanga. En siasa moro machalo kagima wasechare gaming'a koro warakre kod irigiri. Iwinjo kane Mheshimiwa Gladys Wanga ne wacho ni no Mheshimiwa John Mbadi ne wadhi gore bim to kod guok. Lweny guok bik udi jo nampa ning'ega ni en lweny moro matek kabisa ma ji kidhre. To Homa Bay nitie gimoro achiel ma notimre ni Mama Gladys. Ni Homa Bay e county mar Joluo ma notemo nyiso jopiny ahinya Joluo ni tend mine momi kura ber. Omiyo kidhi Homa Bay to nitiere mini adek moyier e constituency. Kae koro ne nitie miyo machalo mine moyier kaka woman rep. Ng'iyare kind minegi. Ni mama manyo bedo women rep bende osesoyo minegi buombe owuothogo kaka jatelo mageng'o kit ten ok gin kamoro achiel. Kamoro kinde moko ni nwang'o ka gin gi duokruok kuma lit kabisa gi mili. Milu Dhiambo ngi kamba achiel kod Mheshimiwa Gladys Wanga. Yes. Okang'eyo ng'anene, okang'eyo Mheshimiwa Ivo Bar daktari naneno ka nitiere nyasi nero mar launch chande. But kinde malach bedo sebedo ka ni Mheshimiwa Lilian Gogo ni bedo okene buka achiel gi Gladys. Yes. Mano be penji ni office mar women rep dongruok ne onego terie sub counties. Bende nitiere kinde manotero dongruok ne kuma meli nitie kata kuma Eve nitie mano oluongo gi kanyakla mo wacho ni gini mae gima jopiny okwaye gweng'u tadwaro ni mondo wariwre kanyakla koponi nitiere mathin tibe medie magi mathin nikech okotam gi medruok pesa mondo gilos gimoro maber mabro konyo joma mine. Okochune. But wang'iyo kit telo mudwa nyiso kaka mine. Iwinjo. Koro koponi jogi to ne nyalo share maggi. Ng'ato kowuok gi manifesto ne to nyalo nyisi ni an tabiro involve.
ing'e ni miyo cha boro madhir ng'ama wacho ni boro involve to manyo intiere go to ng'e ni in miyo wadgi ong'e ni bi winjo shida mar joma mine e constituency ne to biro moko o involve ok ibi chalo gima ong'e ni intie. Omiyo king'iyo ng'wech to chalo ng'wech moro ma ng'ato nyocha wacho ni jakom nyochako ng'wech molewo ni Ruto nochake chon kogalo ni mae relay mitieko to jakom ochake molewo to jakom koro medoga mana kale. King'iyo kaka ng'wech nitiere Homa Bay ne chal mana ka gima ng'wech mantiere Homa Bay en between Wanga gi Kidero to ng'ane luwo gi machiegni mag Wanga. Iwinjo? Jogi noseringo makorgi chalo gimowang' to tol podi. Tineno ka nitiere ng'ato chien kucha mabiro making'iyo kaka koro Mbadi biro to chal gima Mbadi osemako 3/4 mar Ndhiwa. To chal ka gima Suba ariyogi to osemako mosesoyo e ofuko. Koro donjo ka bondo. Ipenjri ni kupono yudo mobaro koro rachuonyo. Jogi be dhi yudo thuolo mar yude. Kata kamano kingi okoya dala ne tiri jokomite wacho ni Suba okuchung' ahinya kod Mheshimiwa John Mbadi. Yes, gibo bedo ni ok gichung' kode to nitie gimoro mantiere kae. Udi John siasa ma Kisumo. Joseme ne ok dwar profesa. To sani beneficiaries mag county thothgi ok gin joseme. Tondo bende ibiro nwang'o kachopo kama owacho ni ok dhi nere maber nikech wawe ng'atwa nade. Koro pod nitiere jok moko mabiro goni kura kata ok gidwari lakini gineno ni obiro bedo marach. Obiro bedo marach kwa we ng'atwa. Omiyo kata koponi kingi ok oher korgi to kura moko to nyaka odhi otima nade. Nyaka obi oyuda. Ile useyudo kura. Idhi yudo kura jaduong' e ward. Ichungi manyo piny. Podi manyo piny? Idhi yudo kura. Gima ok yudo kura. Wang' ni tadhi yudo telo. Gima kikipenja. Gima kikipenja ni adhi ward mane. Aombi podi ling'. Nyadendi Natasha mantiere kamera mokwongo nyisa ni around South Sekal nyakoro tiope gi kuma chendo mari mar Rameny County entiere kamera 1 luongo ni Natasha kachiel kod kamera mari entiere Zero Baber senior most producer mar chendo ni eri nyinga en Harno Tino wendo na ne en Migosi John Obure. Wacha ni uone kiwachi. Nikiga sasa mwichundo kuna wacho kumodhi lar. Good luck baba. Kuni ka kwani hai maber akia kibedhe manyi keni amanya hai maber kanyo. Ibo kwayo. Gimoro mora nigi kinde ne Udi John. Kikibedi kitabu. Iluonga ni Harno Tino. An John Obure.